neno kanyo ka Nyasayo yaonwa piny nono machiegni Erokamano amoso nyikwaro mogi no yawre uru kendo amor mondo wabedi mbaka makawuono. Erokamano ahinya. Maybe mana mokwongo inyalo chakonwa gi nonro mari mana matin tu mar mondo mi ji ong'e ni to wendo mane mantiere godo e studio kawuono. An jahocho Lois Okelo, aluongora ni japuonj jahocho jadolo. Lois Okelo nyasa kwa mabondo to mina sembo kanyikela piny maber kendo aoro mos ne ja sembo kogiri tete kachiel kod ang'eyo ni nitiere Jaramogi mama mara Jaramogi matene kendo en radio ne ok wuogga e station mano iluongo na Twitch mama Eunice Odhiambo ka en Otonglo. Ang'eyo ni koka mosega an gi gowi Erokamano ahinya. Machiegni ahinya e chenro mar Ramogi Baraza Ramogi FM ka kawuono ni endi wadwa ni mondo mi wago mbaka e wechego eko mag iluongo ni samoro keto nyithindo dongo e lwedo makare ma samoro wanyalo luongo gi dhongere ni responsible parenting kaka yorno endo mar neno ni samoro nyithindo dongo makare kinde gi kima samoro kaka skunde koro lor nyithindo duogo e holiday ntiere moko ma samoro bende okodo kata mana dala samoro nyise ni dhiadhia kawayu direct koro wadwa ng'iyo ni to sama en kawayi gi ni waigi mawinjo nyakalondo sani gini yore mage monego bed ni samoro odongo godo gi nyathini kata otare godo gi nyathi ma kamae madhi school mar mondo mi kik wabed gi generation moro ma samoro kiny okethore ma ok wachak wane kendo. Now iwacho ni jahocho ma samoro wawacho ni ung'eyo paro mar dhano somo paro mar dhano weche mag paro weche mag dak timo counseling e yo makare maybe mana lony mana matin nono komakore koda wechego eko mag counseling inyalo nyisowa ni parenting kata bedo janyuol en ang'o? Ndalo moko ne wawacho wach bedo janyuol to kod janyuol koro wacho janyuol erokamano kuom mano nikech nitie ng'ama onyuol to nitiere ng'ama janyuol mane ng'atno ma okawo ting' mar tayo nyathi e weche mag dak miye puonj makare ng'iyo ni otimo gigo mowinjore tude kod ngima ma nyasani kendo miyo obed ng'ama nyalo luwo chik kendo maduong' ahinya masani kendo wang'eyo en ni mondo obed ng'atno ma nyalo ng'eyo were manitiere kit ngimane kendo mondo onwang' tiegruok mopogore opogore kuom gigo motimo kata manyalo miyo obed kod ngima maber e bang'e. Koro wan sani endi gima wanyaye ahinya kaka sana johocho to kaachiel koro kaka bende Nyasaye omiya ng'wono mar bedo jadolo en mana puonj kod tiegruok to kod ng'iyo nyithindo miyogi tayogi e yo monego bed ni gibede moloyo sani e ngima ma wantie nikech odwa pogre ngima ma sani odwa pogre gimoro ma wasiko ni wan ndalowa ne wachalo kama wan ndalowa piny ne ok chalo kama kendo wan ndalowa ng'ato ka ng'ato ne chiko nyathi ma sani endi odwa pogre matin nikech nyaka koro ng'ato ka ng'ato ma janyuol bed ni onyalo keto mikakati moko kata onyalo bedo gi chenro malong'o mokwongo e ode owuon kapok wawuoyo kuom joma moko. Kwa hivyo bedo janyuol ok en aena weche ma samoro ibiro yudo ka ng'ato wacho ni an gi nyathi anyalo chiko nyathi kalure koda statement mwacho ni sani gik moko opogore ahinya. Kwa hivyo nitiere moko kuom weche ma ok onego bed ni wanyiso nyathi e generation kata kidieny masani ni mar samoro kinyise ni wan ne watime kama wan ka ne wadongo ne wan kamae dibed ni kaka ng'atno endo mosomo paro mar dhano ponono na nyise kaka wan ne wantie
dibed ni maendi onyalo neno ni samoro adwa ni mondo mi odag kata obed gi ngima mane wantiere godo. Ing'eni gimoro manyocha anwang'o Solomon ni kata mana muma owacho ni onge tiende wuoyo kuom gik manosekadho. Nikech kata Nyasaye ok nyal loko gik manokadho. To waneno ka jonyuol mang'eny osiko ka oliero ne nyithindo gin kaka ne wachalo, kaka ne wadongo, nwago kora, ni chikowa kata gi kanwa neno japuonj to wachung', kane ji dhi lemo to waluokore mwawire miriti, sa lemo no igo lang' tenge tiwuok. Koro gik makamago kwa siko kawa wacho ne nyithindo, to gikaowa ka jok mokrieko, kadwa wacho ni jomofuwo. Wacho dier. Gikaowa ka jok mokrieko. Nitie statements moko magibro wacho ni mano ne un. Koro openji ni to koro an to koro anyalo ng'ena digigo, kata an koro tidwani, nyathi paro ni to koro gigi tiwacho na mondo an tatim ang'o. Koro inwang'o ka gima seneno ni kata kwa wuoyo kokelnwa nyithindo, moloyo sana an ahinyo timo hocho ne nyithindo marawere, to kod joma pod tindo gi eki. To inwang'o ka owacho ni mama ashikanishi. Okiwinji kako dwaro. Okowinji gik miwachone. To nyithindo masani gin nyithindo ma ok oluoro wacha diera, to ok giluoro penjo. Janyuol penjo monego bed ni penjo. Koro emomiyo winjo ka wacho no dhi pogore, nikech ng'ama janyuol koro nyaka bed ng'ama iluongo ni kushikarada. En ng'ama ong'eyo gik matimore, to obedo ng'ama chiko ite, to obedo jachir kata kopenjo gik moko to gi rieko matut, nikech ng'ama osebede pinyni nyithindo gi emoyudowa. To kasebede pinyni mohingi, mana kaka biro ka Solomon, kata bed mana biro gi tiegruok man kore ka wuok e mbalariany malich na biro, to onge kaka nyalo loyi kod lony e timo gik moko e studio ka, nikech isetime kuom ndalo. An kore ka donjo gi lony ma kore ka wuok go. Omiyo atemo ga sayo jonyuol ni wabed jochir ni nyithindo gi oyudo waka, to pogruok ma bendo bede ni bende wan bendo oyudo waka. Ok ni kata gik mabiro masani gi wan wapomna ka gibiro, gin bende giyudowa. Kapok wadhi e wechego eko mag samoro pogruok ni, masani ka samoro nyiso nyathi gimoro, to owacho ni mano ne un. We ushikanishi. Okimak gima okawinj ki okidhi koda e rada madwaro. Okiring ne rada. Gini keto janyuol kama chalo nade kaluwore koda kata mana paro mare mar obwongo. Ahinya samoro onyalo neno ni nyathi otame chiko, stress chako nego janyuol, matho dhielo. Adieri chuth. Samoro bende onyalo neno ni nyathine samoro odhi oyudo odonje grube kata kidienje moko magaole, omiyo koro nyathine niendi okao line mopogore dhi lal. Maendi keto janyuol kama nade mar mondo mi obed koda a strong mentality kata wich moro motegno ma nyalo neno ni omiyo nyathi line maber, kata guidance maber e weche mag ngima, mondo mi oduoge line cha, ni kata obedo ni gik moko lokore, to koro kako dwaro no amba nyalo miye achiel ariyo adek moko manyalo donjo negi kako dwaro no mondo maki. Aparo ni gima pek mwayudo kaka jonyuol en ni ineno kaka weche mag yuto koro nyaka ji wuogi, kendo ang' iwuok okinyi to seche moko ang' niduog godhiambo. Ok oyot mondo seche moko iduogo, jomoko tiyo to duogo modeko, to kinde ka kinde, odiochieng' kodiochieng' iwuok idhiyo. Koro inwang'o ka janyuol ka ang' oduogo, moloyo nyithindo masani nitiere gik makata kiweyone ni mondo dhi otim, to kiduogo tiyudo ka ok otimo. To kinono matut gimomiyo nok otimo, to bende onge, en mana ni gigalore, to gigalore gi gik ma lony manyasani mag mbui gieki, galo gi kabisa. Koro janyuol yudo ka iye wang', kendo iye wang' mabor,
minyalo po ka koro igolo weche moko to weche ma jonyuol siko golo nwang'o kogolo ni ibro nega gi paro, ubro nega gi stress, ubro miyo abnyalo wenu odni. Ing'eni mago gik ma wawinjo ka seche moko aro koni adwa kunyal timo gik madwaro to uwuogi. Abro wenu dala. Abro wenu odni, abro wenu dalani. Nikech nyithindo ma sani gin jok ma nigi kod galruok mang'eny moloyo e yor mbui gi. To bende Solomon inyalo yudo ni mbui gi eki ok ni gigalrego, gilose pesa. Nya pesa gi moko matin. Donge content creator tinde nitie. Koro en iwuok to en odich koro loso pesa ne moro matin mondo kik okwayi. Nikech kokwayi to ibende nitie kaka ibro duoke kalure kod pek masani. Koro mane tich maneno ka jonyuol nigo mar bedo kod ich wang' to kod mar golo weche kata wuoyo gi nyathi ka iyo wang'. Kendo kijok. Okay. Erokamano. Bende nitiere e pogruok kaluwore kod weche goeko mag paro kata kaka nyithindo paro, nyithindo ma odonge town kata odak e town kod ma samoro ni dala kaka an nadongo dala cha. Bende nitiere pogruok moro amora ewi kaka giparo e weche mag ngima. Sani Solomon to dwa chalore nikech kata nyathi man dala sani inwang'o ka nitiere nyawadgi moro kata nitie kuonde ma ginene e mbui. Koro tinde piny chalo supermarket. Piny ni machiegni. En machiegni to chalre. Ochalre gimoro amora ma ng'ato dwaro nyalo yudo. Kendo mana ipenjo maber, mana emomiyo seche moko inwang'o ka jogo manigi nyithindo modak go e dala gichalo jok maparo ni nyithindo go okong'e mang'eny kaka nyithind town. Ae gidhi gikawo gi to giparo ni nyathi ni wato berberie wan dala ka. Kara nyathini bende dwa mana chalor gi me town kuchoko. Nikech maybe ma e town inyalo yude maberbere ni gigi nitiere ot. Koro ka in janyuol molony nikech tinde nitie lony manyasani kiseketo gik moko kaka yor mbui, internet girege, to onego bed ni nitie lony mibiro ng'ego ni tang'o manone e ot ka. Nyaka koro ibed gi lony no. Ang'o ma gi consume. Ang'o ma gi consume, ang'o ma nyaka koro ibed ka in bende in rada. Seche moko iwuoye, seche moko ipenjo, seche moko bi betie, seche moko bi kelo wiyi ni nitie gik moko. Aparo ni gimoro nitie ma nosekonya gi nyithindo ni ineno gimoro malich tibe ibiro tikoni yawa nyithindo tinde neno mana gik malich kama e mbui. To king'iyo wengegi tineno kaka wengegi rwadre. Noseneno gino koro odwa winjo ni to ichiko gi mbaka ni kanye. Kwa hivyo gin yore mage wawuo matute weche mag simu gi nyithindo to gin yore mage ma samoro janyuol mawinjo wasani nyalo donjo godo mayot e tie nyathi mar mondo mi nyathi ochak winje kendo donjre kode mabedne thuolo, nyalo kata mana pimo ne chandruoge mamoko. Aparo ni Solomon mano e wach maduong' makata kwa wacha mano kende tuwatieko. E seche ma wantiere ni janyuol ka janyuol nyaka yud kaka obedo osiep nyathine. Obedo osiep. Ing'eno osiep ni en ng'amo gogo mbaka. Osiep ni en ng'amo loso go sherehe. Donge. Osiep ni en ng'amo nyalo romo go mubedi muchiem kata mu madh chai. Osiep ni en ng'ama nyalo mi pache to bende nyalo penji penjo. To osiep ni bende ng'ama nyalo koni ni kae titimango idhiye marach. Omiyo e rito nyithindo masani odwaro ng'ama ni machiegni kod nyithindo. Mar ariyo, nyithindo wang'o iji mabor sani. Wang'o iji mabor. Kendo inyalo yudo ka ich wang', nyathi mi ich wang' seche ka sa ka sa. To sami wuoyo kode kod ich wang' no,
to inyalo pok igolo ne weche, inyalo pok iwacho weche moko ma ok odhi kare, kata miwachne ni wi duong' ka wi jodalau. Inyalo yudo kiwacho ne wach moro achandra malit to ok une, to owuora wuora no ke kakoro ichandri malit to kwane to wan moro nopenjo min gi to kara donga neno ga ka ji komo nyuol kata jomoko bende ok nyuol. Koro in kani nyuol to ni paro koso no kipar. Mama no both athwaya ne urumo. To mani adieri makende. Bende waseneno nyithindo ma usiki wacho negi wach mani kata dina iko gini tabedo kama. Mawa poka nyathi udhibo madho sum. Nikech odwa konyi. Ichandri koro odwa ni mondo konyi mondo iae chandruok ka en nie chandruok ka ne minena ka ting nikech nyithindo gi pachgi ok par gik matut ma wawacho negigo. Koro nyaka iwuo kode e yo moro ong'eyo ni adwa ni mondo akonyi an kae mondo amiye ngima moro ma opogore kata kod mara kata amiyi ngima ma nyasani. Koro adwa ni mondo ikonya mondo wakonyre. Mar adek, nyithindo masani kato bedi nyathi machon cha donge kata wan ni nuonwa ga wach. Kendo ni nuoni ting'eni wan ni nuonwa wach nikech ichwadi ka mama dhe kendo kang'o duogo. Idwa ipadi ni kora we mach ka ang'o we makuchoro. To nyathi masani bende iparone. Tiparone king'eyo ni onegi parne. Ok kiwachone ni kikachaka wachi. Okay. Iparo ni lokruok obedo kanye, to lokruok gi ang'o mokelogi? Mano to mana lony manyasani. Piny lokore, weche mag mbui obiro, to ae piny bende odhi bomer. Awacho no mer nikech ang'o? Nikech sani, yedhe mamero ji, inyalo yud kamoro amora, gi bechgi bende ni nitie. Joma uso gi be ok gin nyithindo matindo, joma uso gi gin joma dongo. Ng'ato en otiyo tije moro to karamuna ne be en go. Mira nitie kamoro amora, iuse estate. Gik mane chike mane sirikal okelo makenda neno kaka idwaro ni mondo giduog gikelgi, tinde kata estate iwuok e dhorangach kama kaka kama dakie to nitiere kar metho, nitiere gimoro amora inyalo yudo machiegni. Okay. Sasa seche gi koro nyithindo loro skul, tiere maduogo dala. Bende nitiere ting' moro ma samoro japuonj ma dwa wach ni samoro nigi percentage maduong', atamalo maduong' ahinya ka ospend gi nyathi, ahinya nyithindo gweko ma samoro dak e skul. Bende japuonj aina nitiere gi ting' moro ma onego bed ni otimo ne nyathi kaka eke mar mondo mi koro dhi obed odag gi janyuol kapok oyaw skul kendo. Japuonj nitiere puonjo be na bedo japuonj kuom higni mang'eny. Nitie kaka ka nyithindo loro to nitie skunde moko mosekawo atwa ma koro giwuoyo kod nyithindo kendo giluongo jolony, giluongo jogo manitie to ginyiso nyithindo kaka kuonde ma ginyalo dhi e alworagi. Ae inuang'o ka nyithindo koro wuok kong'eyo ni onego tim 1, 2 kod 3. To kata obedo ni japuonj nyalo wuoyo gi nyathi marawera ma nyasani kaka en ni. En ing'e ni katibed min mare monyuole, katibed ng'ano, nitiere kosekalo higni 11 kanyo, to owinjo weche osiepe mohingo kako winjo wachni. Emomiyo nyathi nyalo wuok gi dirisa nikech osiepne nokone ni gibiro dhi kamoro, to iti loro dhot, ento wuok gi dirisa. Solomon, sani waseneno nyaka nyithindo ma oloso witado kamoro. Koro inilo dirise ni nitiere grill, dhodi bende nitie, lakini witado to nitie kamoro magiloso maber, magiwuokie. Koro inibuok kapo ni nitiere chwanyruok moro mowuok kama ne gidhieno. Koro komiyo ka nyathi duogo, to janyuol koro nigi ting' kendo nigi tich ma ne kabiro takoni wach mane madapimgo tich ma janyuol nigo.
dapim janyuol masani kaka jakwath. Isiki lega. Isiko wang'i ng'iya kokitweyo dhiang' ting'eni wang'i usiko, to en janyuol machalo ma ikwayo kama bende nitiere bath puodho. Okay. Kwa hivyo kaka japuonj to nigi ting' mane? Japuonj kata wach mane mogik ma japuonj nyalo kete it nyathi ka nyathi koro dhi mondo dhi orom gi janyuol sama olor skul? Wach maduong' kabisa maparo ni jopuonj, nikech en gima nwatimo e kinde na mane apuonjo, en ni keto geno kuom nyathi, ni igeno kendo igombo ni idwa ni mondo duogi e tam machielo, mondo udhi mbele kod tiegruok, nikech in kod lengo ni mondo dhi oyud alama maber, mondo chieng' moro irom kode. Koro ing'eni siso ma japuonj keto e wi nyathi, kendo oketo ne geno, kendo obedo ng'ama mor, kendo kokoni adwa ni mondo duogi, kaka wan kana puonji nyithindo manyiri, to nyaka iweche wach iye magohiu. Nyaka iwache ni ageno, kendo di litna ma kapo ni okiduogo, nikech idhi timo gimoro mokowinjore. And awacho ni gin gik ma wawuoyo kuom gik ma ok ni wasomo, wawuoyo kuom gik mwaneno. Nikech an aparo ni e ngimana, e puonjna higni go duto, nabedo japuonj klase, to onge nyathi mokoduogo. Okay. Ne atemo penjo moro kacha chande ni gin yore mage ma samoro janyuol nyatiyogo mondo donj e tie nyathi, mondo mi nyathi owinje. To iwachona ni bedo osiep nyathi. Bedo osiepne. Asebedo osiep nyathi koro, ma kaka janyuol. Nyalo bedo ni adak kata gi nyathi watna, mana an janyuol ne. Adak kata mana gi nyathina, an janyuol. Kata nyathiwa moro matin, achalo janyuol ne. Now, king'iyo generation masani, kata kidieny sani olokore. Itemo lero chien kacha ni gin jok ma okoluor mar mondo mi openji penjo, kata wach ni gimoro karach. Bende iparo ni en sama koro winjore mondo mi asemako siep gi nyathini, mondo anyisa gik moko aching' kaka en, ma ok ni pandone. To bende nitiere risk kata rach manyalo biro koda nyise gimoro aching'. Kuom ranyisi kamako wach moro ni adwa nyise kaka ng'ato nyalo yudo ich. Solomon, ka sani kata kokinyiso nyathi gik moko ayanga kaka en, kaka inene gi kaka ing'eye, to ng'eny gi ka giromo higni 10 giseng'eyo gigo te. Bende ing'eni sani bi puonjogi e skunde e yo moro mowinjore. Koro ka in janyuol to pod okibedo jachir mar wacho gi nyathi weche ma chalo kamano, to in emodhi okawi ka ng'at ma giluongo ni madheni kona ufala. Pache ok ochier. Koro ing'eni in emidhi bedo ng'atno ma ok chal ng'ama okin gi ndhadhu e ngimane. Koro omiyo wanie kinde ma nyaka jonyuol koro bed jochir, to bende nyaka koro ging'e kaka gichako wacho kod nyithindo, moloyo ahinya e weche mag dak mag ngimagi, mag kaka dendgi chalo gi kaka tiyo. Nikech piny bendo mer, omiyo ka okichako gi nyithindo kapod gitindo, ting'eni nyathi matin tok higni 10 kaduogo chien, en nyathi ma kaponi ng'ato timogo timbe mag njore, to nitie kaka ng'ano kowachone to obro ling', ok obi wacho. To gigi ibro chako neno gi ka nyathi koro en higni 14 kata 15 kanyo, to ibro wuoro ni to dak ne iwacho, kendo bedo gima lit ahinya ni gigi inyalo timne nyathi, to ka ok iwachone, to ka ng'ato timo kode tim njore, to bro chalo ne kagima magi gin gik ma joma dongo onego bed ni timo ne nyithindo matindo. Okay. Wach mar simu en achiel kuom gigo eko ma ok wanyal geng'o ni koro itamo nyathi e simu. En saa mane
kata iga mane mowinjore koro nyathi obed gi simu ma onyalo mulo, bed ni mar baba mama kata mana mare monyiew ne wuon. Solomon, ing'eni iwacho wachno ma anyiero. Ing'eni sani nyithindo chako mulo simu ka gin jodweche kata ka gin johigni, kech Nyasaye gwedha gi nyakwaro moro higni 3 oseng'e simu kendo nyalo yawo mong'e kunde monego dhiye, nikech mano kore lony masani. To mak mana ni koro nyaka ang' ibed jakwath. Ing'eni jakwath nyaka ng'e ni macha jwala. Dhiang' kochamo jwala to dhi kelo tich matek. To janyuol nyaka ng'e ni lokruok mane, nikech gima aluoro go Nyasaye, Solomon, en ni komi rieko kata kikwaye rieko, kata kibedo ng'at ma ni kod were e kit ngimane, to kiseng'eyo nyathi kaka chalo, tibro neno kapo ni lokruok moro nitie, to bro neno ni mapiyo. To ne wasewacho ni bedo osiepne tipenje, nikech kata kapok ni neno ko olielo punk lelo bathwie koni to lelo bathwie koni, to dhi oloso moko mele gi odiochieng' mochwade no. Ka ok notice mi penje ni to okay ka ocho ne ka ocho wuon kawuono ni neno ni mae mamondo stop, onyalo koni ni ndio style ya siku hizi. Kineno kata ka wuodhi nyathi olokore, kata ka rwakruok ne olokore, kata ka nyithindo manyiri neno ka bet koro wanja ng'eny to gi lipstick bende koro nitie. Ing'eni nitie janyuol moko ma kata nyathi otucho ite di ng'wen to poko neno kata ni nyathini otucho ite di ng'wen. Itucho moro si tucho pende, moro dhi ogoro to poki neno. Mage momiyo wecho ni kibedo machiegni kod nyathi to kineno lokruok gi, to ichako penjo ni lokruok gi obedo kuom yo mane. Nikech simo to nitie, to adwa wacho ni yani ni ikuongi keto chia moro e kit nyathi, kore ka onyalo ng'eyo kata kodonji simo to ng'eyo ni maber kata ma ok ber. Nikech nyaka koro bendo bed jakwadh pache kod wiye, nikech kwayo dhano to ok yot. Dhano ma dhako nyuolo ni maringo gi wiye ni to ok yot, nikech sani mana kaka ni wacho cha kata an gi moro ma jahigni 2 to kokawo simu to oneno ka samoro gimomanyo to nigi password, to duoko ni simu kendo nyisi ni ket lweti. Osimu ni mondo iketne yawo ne simu, to kiyawo ong'e kumodhiye. Nikech iseketo gi oswipe to neno mako dhi e YouTube to omanyo cartoons ge ka. Koro ere yo ma samoro wanyalo tiyo godo mar neno ni samoro wa embrace wach mar tiyo koda lony manyasani mantie gi, nikech mano be konyo to koketho gi. Nikech emomiyo koro iwacho ni yani ka otiyo kod simbi, to simbi ni iketo gik ming'eyo ni nyalo konyo pache. Iketo gik ming'eyo ni konye kata kod gik molure kod school. Simoni bende nitiere kamikete gik molure kata kod weche mag Nyasaye. Nikech Nyasaye to nyaka bed koro e center mar gigo mwatimo. Ing'eni ni dinde mamoko kanyalo luongo ni jo Islam oseng'eyo chandruok manitie, emomiyo gikawo nyathi to e juma ka juma nyaka gikete mondo bedie tiend jadolo margi, mondo puonje wach Nyasaye, opuonje dini, tipuonje pogo maber kod marach. Okay, sawa arokamano ahinya. Now ibro yudo ka samoro ka ing'iyo kata mana kit chwech kana mana gender mar nyathi, nyathi manyako ka oromo ka gima koro osebedo ng'at mabet kopong', to obiro bedo ng'at ma bet ka gik mathoth
obro ga temo wacho ne babagi to min gi nitie gik moko mobo pando to bende nitiere moko ma bende yao chunygi ne min gi to babagi oneno ka ger kode mana kaka nyithindo ma jowuoyi be nitie moko ma obro yudo ka min gi ema wacho ne gik mathoth mokale malit to babagi to ok obi bedo godo pen. Ere gima kelo mato, ere kaka janyuol nyalo loso mar mondo mi nyathi odong e yo moro mong'e maber niya ka an gi shida to jonyuol na gite anyalo nyiso gi gini to gikonya yo maka. Mane hono mar Nyasaye ma Nyasaye oketo nikech Kisungu akiani chieng' moro nwayude gi dholuo Kisungu wache ni Oedipus complex to moro Electra complex ni nitiere kinde moko kata higni moko ma nyathi manyako bedo thuolo kod wuon mare to nyathi ma wuoyi inwang' ka bedo thuolo kod min mare. En hono mar Nyasaye an kaka ng'e nikech wasome saikolojia to emomiyo inwang'o ka watimo jip ni kata Nyasaye wuon kano keto to okono chweyo gi dichuo kod dhako nikech nitiere gik ma nyathi manyako yudo kuom ng'ama wuoro to nitiere gik ma nyathi ma wuoyi ang' nopuonje kod ng'ama miyo mondo balance mar kit chwechni obedie to moloyo ahinya en gima bro konye kakoro en bende en kod thuolo mar bedo kod min ode nikech obro ng'eyo ni paro chalo kama. Koro gin hondni mag Nyasaye emomiyo inwang'o ka koro nyaka seche ma nyathi penjo wuon gi nyathi manyako penjo wuon gi wach moro to ok onego bed ni wuon gi kone ni mano to dhi penji mamani nyaka inwang' mana yo ma ini wuon idwa duoke go maber maka ok ing'eyo to gaja ta ae dhi penji to kise penjo kata min gi no kata mana nikech onego bed ni gigo ing'eyo gik mopenjigo nikech ng'eny gik mobro penjigo gin weche mag ngima gi dak. Okay. Bende nitiere some common mistakes kata gik moko monyalo wacho ni gin makosa moko ma janyuol timo kinde gi ekima samoro koro chune ni nyako bed machiegni kod nyathi e kinde molor skul. Gin makosa moko ma itimo to samoro nyalo time koso ng'eyo ti end up ni chwanyo nyathi. Makosa maduong' kabisa ma sani nyalo timore e kit janyuol kod nyathi en ni keto ni nyathi ok ing'eyo osiepene to ae ikaw osiepene matin nikech osiepegi ka nyathi osebedo ng'ama nyalo mako osiepegi nyaka gibedie kod kaka gibiro shape paro mar nyathi kit nyathini. Koro ka janyuol nyalo ng'eyo ni osiep makama anyalo yudo thuolo kendo mondo akaw kata thuolo ma an bende seche moko anyalo kata nyiewe sausage moro gi soda magibed piny ma ba winj ka gigo mbaka kwa umbali to kaw osiepe nyithindi matin ma ok ing'eyo ni gin ng'ano giri mano makosa. Mar ariyo gima kik janyuol temie ka Nyasaye nyalo konyi to kuodo wi nyathi kod kata awachni public nyathi kuodo wiye kata iwachone wach mokuodo wiye kata itimone tim mokuodo wiye kaka aseneno chandruok moro mowuok kuom janyuol modhi moyudo ka nyathi ochung' kod osiepene moko modhi opame ichalo ng'amo miyo nyathi sum kendo mokwongo osiepenegi ema dwa pango kode kaka gidwa tii kaka gidwa nyisi ni itimo makosa inyise ni tim kama ta idhi yudo ni the more migoye kata imiye wich kuot kindi joge ema en bende koro dwa miye wich kuot koro in bende kod osiepeni kata kod anyuola mage makosa madongo kabisa. Okay. Sawa nyakore mogi adwa ni mondo mi wamake mana gi kanyo matin wadwa mako simbe moko banki machuok kende mar mondo mi wang'e anena ni to gin yore mage ma samoro
wanyalo timo godo chenro mag rito nyithindo gi kimar mondo mi gibed jogo eko madongo makare. Wantiere koda Madam Lois Okelo mabende en jalony weche go eko mag paro mar dhano kaachiel koda weche go eko mag kata mana iluongo ni puonj makare ma ochiwonwa kaendi mar hocho e yo makare. En nyaka japuonj, nosebedo japuonj dong. Koro iwinjo kanyendo kaka odwoko penjo mamit kendo mayom makelo puonj malich mokalo. Kapodi adwani mondo mi apar ni kaendi ni M-Pesa sokoni dhiyo nyime kendo giesa malose niendi kiny wabro chako ng'wech e county ma Siaya. Koro kamoro moro ma intie nyakwara mogi ng'e maber ni maendi ikelo ni kanyo endo koda M-Pesa ma dhialo higni 18 mar bedo ni osebedo kotiyo. Kasto tarik 2 mano endo chieng' ngeso dhi bedo mapek ahinya wabiro dala Kisumu kanyo endo mambo leo ka inje higni 18 ka dhiyo nyime ng'e maber ni maendi oyawni kendo bro dhiyo nyime maber kabisa wuog oko mar mondo mi obed mondisore kodi. Sawa nitiere kanyo endo shoppings mopogore minyalo timo kinde go eko mabro dhiyo nyime mambo leo kanyo endo mabende ibro yudo gi nengo moyueyo nikech ikelo ni kanyo endo koda Safaricom eyo mayot kabisa. Koro ng'e maber ni mano endo bro dhiyo nyime kochakore okinyi. Weche mag uso go eko kata nyiewo gik moko eyo mayot bro chakore okinyi nyaka mamidhiambo. To koro mokanyo endo saa 12 mamidhiambo to koro bro bedo party motegno kabisa mabro dhiyo nyime. Ena thum kaachiel koda ngolo ma bende DJs bro kelo ni kanyo. Kata kamano ng'e maber ni ngolo bro kelo ni kanyo endo gotieno no endo koda Calligraph Jones, Saru, Musa Jakadala, Costa Ojwang, tokoda bende MC Gogo bro bedo kanyo endo live. Koro wuoko mar mondo mi odhi obed ni mondisore Ramogi FM kaachiel koda Citizen Radio bro bedo kanyo endo e ground. To maduong' mogik en ni sasaya ma ineno ka jo Safaricom M-Pesa sokoni niendi biro e chiro machiegni kodi to wuog oko mondo mi gol wi in bende inya chodho minyalo chodho nendo mapiyo mondo mi obed ni mondisore. Sawa. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 07012619297. Kata 07027 46944. Morir poka nene muir kod nyar town kaka stetun mari *812*784#. Morir poka nene muir kod nyar town kaka stetun mari *812*784#. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Mana kamano nyakwara mogina nyisi kaendi bende ni weche momakore koda matha maber ka idwani mondo mi imadh breakfast motegno to kik wi wil ma okiparo sausages, bacons kaachiel koda kata mana samoro gike joka Farmer's Choice ni mar gikelo ni kanyo endo sausage maber mabende bro wei koda ndhadho maber ma tedo yot. Gin gik maler molos maber. Nitiere mano endo mar ring dhiang', ring rombo, ring anguro kata mana molos kod rech. Koro nitiere kanyo kaka inyalo dhi mar mondo mi inyiew sausages magi
e supermarket moro machiegni to mana mago eko mag Farmers Choice kata duka mar Farmers Choice moro amora mar mondo mi ibed ng'at nendo ma kadiponi dwani cham sausage tichamo gi maler mopuodhi kendo maber ma olos kod ndhadhu maber kabisa. Sawa en mor ma ochwere ma ok ne rum. Kokalo kanyo tiyo kod sausages gi eki mag Farmers Choice. To bende kik wi wil ka ni bengi mar KCB mi kanyo endo mortgage mar atamalo 105 mano 105% financing. Yani ka idwaro ot to ibiro yude kanyo endo eyo mayot e bengi mar KCB niendi bro mi kanyo endo pesa manyiso ni ginyiew ni ot danga wuondi nang'om inyiew ni ot kaendi 100% kasto atamalo 5 kata 5% mineno ni wiye kanyo nendo en mari mara timo gik mopogore opogore. Samoro idwaro ni mondo mi idhi ing'iew kata mana samoro dhi inene nya katen moro marot mago eko ibiro tiyo godo. Logistics moko matindo tindo go eko manendo kokalo kanyo endo e KCB mortgage mabende en 105% financing timi thuolo mar dweche igni 25 kichulo mana mos. Koro ndikane na ote machuok ni mortgage kasto ioro e 22522 sani kata inyalo ywa tol sani e 0732 18700 0732 18700 mar mondo mi iwiny maber gi KCB mortgage ni mar KCB Bank for people for better. Machiegni era Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Bas wantiere kaendi koda jalony mabende wagogodo mbaka matuta inya komakore weche go mag bedo janyuol makare. Dakika mdong kaendi na boro kende toromo kaendi sa adiwa oromo kanyo endo sa adek. Koro gie kinde ni endi adwaro ni mondo mi amie thuolo mar mondo mi owinje moko kuom penjo ma untiere godo mondo mi kwadwoko to mondo mi wadwok mana mapiyo nyakwara mogi. Koro inyalo ywa tol sani mar mondo mi dwok penjo gi eki kadiponi samoro nitiere gigo madigombo ng'eyo matut komakore weche go eko mag parenting mara hiyo kata bedo janyuol makare. Mara mogi Lora mogi. Pole sana. Mara mogi. Musainya kiani antire koda shida gi Simoni. Mara mogi. Hello kafai. Oya ore. Kio mosna dalon. Ukao. Mos. Na gando tugo ka woksa mimi soba ka hadi wacho kama. Kaka kore nyithinda masani inyango kamoko nyini nyithinda inyango medo korka wuone yimenegi asa for example inyango ka nyithinda mawuoyo do korka wuonegi sana to manyiri odo korka mine koro inyango ka chuo madichuo kamoko dadi timo gimoro to nyaka kuongo dhir badari atimo kama tinyeno ok anyal dhir mama gin mama jokowinjire koda inyinije manyiri yeni jingi doko kamino yeni keti yako min gihero koro yeni gipogore. Koro penjo mari en ang'o baba? Koro penjo mara agwa jalony mondo mi ahinyo kata nijiwo bande mondo mi kaka nyithindo nyalo luoro jonyuolgi. Okay. Erokamano ahinya. Mara mogi. Mara mogi. Pole sana. Mos. Okay, paroni gima duong' monego ng'ato tim ka en penjo masamoro wanyalo tiyo godo kaka yor nendo mar temo yaro i twagni endi. Mara mogi. Yaore. Machiegni. Penjo mari en mane?
Koro nyalo gino nyithindo donjo sinayo nikech mine nyathisa moro nyalo ywak e ot kanyo to koseywak ni mondo ohoye. Koro nitie gik moko maricho maketho nyithindo e sime kanyo. Koro ka wan gi sime wanyalo miyo nyithindo to wakwayo ni mondo mi kik jonyuol ne nyithindo e simbe kata ket gik moko maricho e sime mamiyo nyithindo richo e iye. Koro nyithindo tuon simo? Koro penjo. Koro wacho ni ere gima pole sana. Pole. Solomon ingeni chon ne wawerne nyithindo. Donge ni we nyandolo. Nindo teri. Mama biro kelo rabolo. Matindo tin. Simbo ni endi bende tinde iwerne gigo. Keche kokinyal wer, tinde ji ok wer, japidi ma wer onge. Mara Mugi. Oyawre ahinya. Mos jalony bende. Akaw mos. Ero kamano. Gima penjo jalony ni ya. Gin gi afi mopong. Io tu dan kanyo na pong to kata no position mo tu ka na dun biro tu ngi lalu ba. Ento yi ta ku biro to ngi chuya ba gi ta ma gi gombele. Kata ya ngolo mo gi ka kan ma. Ero kamano ahinya. Mara Mugi. Pole sana. Mara Mugi. Hello. Mai ulo Samuel tiene ya Kwarwala. Samuel machiegni. Koro. Paro majete no kilo beran gi mana date mo kwayo nikech ko nyithindo ji rusa. Yes. Adi mani kende ni sime to ketho nyithindo. Ka nyithindo ni dala jonyuol owe kawo sino olokre ome nyithindo. Kaber nyithindo wa obedo kako bedo nikech simbe gi koro gewe puonjruok mowach ni puonjruok. To gidonjo e simbe gichapia ma gidhi e kona. Nyaka kamoro ma jonyuol gi nitiere gi sichegi. Koro miyo kwa jonyuol ni ka nyithindo ni rusa. Diket gi buk karatas ba kan tiere yo minyalo manyne gi wak moro manyao megi ni gidoge tim dala. To mane mondo gikonyre go. Erokamano nyakwaro walo dokra na ka ndotang. Erokamano ahinya. Ang'e maber ni abro mi thuolo mar dakika moro tok weche manyien mar mondo mi watiek nitiere penjo moko ariyo ma pod adongo ka koachiel koda lero moko kuom gigi eki. Nyakwar Mugi nyalo bayo penjo gi kokalo kanye Facebook mar mondo mi ayudi. Kata kamano adwani mondo mi apar ni kaendi ni M-Pesa sokoni wabiro dala kanyo endo in style tarik 2 mano endo chieng' ngeso dhi bedo mondisore ahinya e gwenge gi eki ma Kisumu kanyo e dier boma not dier boma but Jomo Kenyatta International Stadium mano endo mambo leo kama bende chenro endo mar weche go mag soko moyao kata shopping ma na yuanjo ni bei ya jioni dhidi onyime obed electronics obed kata mana samoro idwa ngiew simbe idwa nyiew kata mana charger idwa nyiew kata mana samoro gik mopogore mag Safaricom ibiro yudo kanyo endo e yo mayot kabisa. Gimi ibiro dwari godo en mana ID kende kasto ber mar gini en ya wayawe saa 3 okinyi to donjo en nono dhidi nyime kama nendo nyaka wang' rom saa 12 to karomo saa 12 dhiambo ni to koro en mana music ngolo gi party mamoro bang' moro nikech Musa Jakadala ni kanyo, Calligraph Jones ni kanyo, Saru ni kanyo, Costa Ojwang to koro jotuyo mamoko kasto bende MC Gogo madhi tayo nyasi nendo. Koro gimitimo yota dhi bazaar mar mondo mi dhi team shopping mari kanyo endo kitiyo koda M-Pesa tamola par koda boro kende ma idhi nyiewo godo mwandu mopogore so long as nitiyo gi siling 200 kadhi nyime to ibiro yudo kanyo endo discount mara tamala par koda boro e gik mopogore bed lao bed watch bed electronics go eko bei ya jioni M-Pesa sokoni festival to ng'eni ochomako macha chieng' Saturday nendo chakre godhiambo kasto donjo en mana opande ni kende mana manyiso ni nyaka ibed higni 18 kadhi onyime sawa bang' kinde machuok kende to Vincent bro kiro ni kanyo endo weche mago matuche kor gwenge to kik wi wil ni kidwaro ni mondo mi icham sausage mayom to Farmers Choice
baba yao. Mano kende e yo ma ibro yudo godo kanyo endo sausages mayom mabecho molos koda rang'iny mamalo. Ni kuro dhi e duka moro amora mar Farmers Choice mondo mi dhi ng'iew kata mana samoro idwa ng'iew kata mana ma olos koda ringo mar dhiang', ring rombo, ringo mar kata mana rech, kata mana molos gi gweno. Ibro yudo kanyo endo yom. In tiji en mana kawe tidhi tichielo to bas imetho maber e yo makare kabisa mondo mi iwinj ber momakore koda wechego eko mag sausages ma quality maber kendo mabende ok biwei koda chandruoge mathoth ahinya mag ngima. Sawa romo kaendi saa 3 mago matuch e kor gwenge biro biro ni kanyo bang' kinde machuok kende gi Vincent Otieno. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu gi Kogwen. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Radio Karchun Ramogi. Matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelne gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaore nya kwara magajwang kendo machiegni. Jokanyo e sekta ma opogore ahinya to e kaunti ma Siaya nyiso od bura mar kaunti no mondo mi koro ket chenro makare ewi kaka ibiro ti kod lo manie kar thidhia Mayala kata Yala Swampland. Chike mayande ne osendiki e kinde mokalo chien. Gigeno ni chenro makamano kaponi nyalo kete timro dhi konye chopo dwach oganda ma odak e alwora mar thidhiano, kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Kotelne gi jakom riwruok margi midendo ni Yala Ecosystem Site Support Group e bade ma Siaya migosi Airo Lwala, jopiny go tielo dwaro manitie mondo keti chenro mong'ith mabiro tayo kaka itiyo gi lowo manie thidhia Mayala kuno. Tijwa maduong' en rito Yala. Wadwaro ni Yala obed maber manyalo rito ngima kod oganda manie iye duto. Koro wan marwa mwawacho maduong' ahinya en ni wabed kod chenro kaka irito Yala, kaka jo wanyalo yudo ber. Yala en puoth jopiny, karwa manwadakie, kanyo ne mwayude chiemowa, kanyo ne mwapure, to kanyo no bende wan gi kidienje, gik modak kanyo mok nyal yudore kamoro amora. Mane gima wadwaro ni Yala obed kama ber manyalo rito jo Siaya duto nyaka jo Kenya. Negi wacho weche gi kinde romo manye gibedo godo gi jokanyo mag od buch County Assembly ma Siaya, ka jagoro mar Bunyala Yala Ecosystem Site Support Group migosi Alphonse Opondo bende nokwayogi mana mondo mi gilu ranyisi mar od buch County Assembly ma Busia mane osekalo chenro makamano. Busia, the documents has already been adopted, imekuwa passed, pending implementation. But now in Siaya is still behind. Now the message vile Siaya bado wako behind. I'm just calling upon the Siaya County Assembly members to do benchmarking to Busia. Busia, we are pushing it to be in a CIDP. So ikiwekwa kwa CIDP, that means it is going to be implemented. It is going to be financed and be implemented. So we don't want one side to implement it because currently the boundaries are not clear. That's why tulikuwa tunataka ipitishwe pamoja so that when we are working on one resource which is called Yala Swamp. Kakore to jagoro mar Yala Ecosystem Site Support Group e bade ma Siaya David Marenya to nyiso geno magin godo ni od buch County Assembly ma Siaya biro kawo okang' mar kalo chenro no mondo mi okony jo Siaya. En gombo wa maduong' kaka jo Siaya ni ka plan ni oselose ntiere gigo mang'eny ma wanyalo yudo mabro loko ngima jopiny. Loko ngima jopiny en ni kaka sani yudo ni thidhiano kakitiyo kode ok en eyo ma ochanre kendo oyangre maber. Koro gini ok en mana ni mondo kale alafu odong' kamano. Ikale to wachako tiyo kode eyo manyalo kelo mwandu ni jopiny kod achiel gi kaunti. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Weche moko nyakora mogi en jatend piny mar Uganda Yoweri Museveni geno mar biro chopo e pachoka ni lime moyiedhi modhi timo kama biro romo gi jatend piny William Ruto. Romo makamano igeno ni biro timore kar saa 4 mar okinyi masani ka bende thoro mar gima juditari go biro twake to nyaka gie sani pok oketi e lela. Kata kamano bang' twak makamano geno nitie ni gibiro bedo gi thuolo mar twak gi jofwambo. Weche moko nyakoro mogi en ni jonyuol bendo jiwo mondo mi koro ng'i nyithindegi e yo makare kinde ni ma olor sikunde ma en kwayo ma sirikal oketo kalo apisi mag jotend loch nanga kama koro kwa jonyuol mondo mi gine ni nyithindegi ok otiyo marach kod yore mag mbui kaachiel kod donjore time moko ma ok odhi kare kaka mago mag tiyo kod yedhi mamero ji. Changamoto ambayo tuko nayo katika maisha ya siku hizi ni kwamba mambo ya miadarati na pombe aina yoyote, whether ni pombe haramu ama ile inauzwa kwa baa, ni wakati nyinyi wanafunzi mnatakiwa kusoma, kwa sababu mkijiingiza katika maneno ya miadarati na pombe hakuna mahali itawapeleka. Kwa hivyo mtu akuwe discipline, ujue purpose yako kwa maisha, ndio usiweze kujiingiza haya mambo yanaweza kukuingiza kwa taabu. Ningependa kutoa wito kwa washikadau, hasa wale tunafanya kazi kwa karibu kama makanisa, most maybe some other non-governmental organization, tuweze kutumia nafasi hii kuwasaidia hawa wanafunzi, kuwalea kimaadili. Jopith mag jamni e kaunti ma Siaya nyis mondo mi obed motang' ka oluwore kod wach mar bedo ni tuo ma kudo pien dhok osemuoch e gwenge makono. Ma en lendo bendo gol gi piny owacho mar kaunti no kokalo bad migawo mar weche mag pith mag jamni ka bende milome mane migawo no golo ne jopiny e gwenge makono ne olalo ni tuo no osemuoch e gwenge mag Bondo, Rarieda kaachiel kod kar chung' od bura ma Lego Usonga. Tuo no landore mapiyo kuom dhok ka ranyisi mage gin kaachiel kod bedo ni pien mag dhok kuot, dhiang' ma inyiedho bende chak nyalo dok piny ka dhiang' bende dhera dhera, kama bende onyisgi ni mondo mi kapo nitiere dhiang' moro amora motho kokalo kuom tuo machalo kamano to dwaro nitie mondo ring'o no kik gicham yike piny kaka yo mar geng'o landruok mar tuo no. Migawo mar thieth no bende nolando ni nyaka chop sani giseoro apisa magi e kor gwenge makono mar rango chal mar tuo no. Sama bende jopith mag jamni bende ojiw mondo mi koro ket tenge dhok ma tuo no osemako kendo koro gibed ka gilimo apise mag veterinary man machiegni kodgi kaka yo mar duoko chien kata geng'o landruok mar tuo no. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila ma wuok e sub-county ma Uriri e kaunti wa Migori osechako timo nonro kolure kod tho mar jago moro ma hike ni e diere ma bende ne okawo ngimane ok owuon e yoderuok e gweng' ma Kamgundho ma yudore Uriri sub-county e kaunti wa Migori. Gie sani nonro ma kamano dhi nyime ka bende ruoth ma Kamgundho location Samuel Onjiko ne oyango wach ni koleno ringre mar jago no ma nyinge Michael Odhiambo Odalo nyo oyudi ka oliero gi tole wi yiend avocado kinyi manyoro. Onjiko ne owacho ni pok ging'eyo malong'o gima dine mi jago no kawo okang' mar kawo ngimane ok owuon e yoderuok ni mar ne ok oweyo andika moro amora chien manyalo yango gimomiyo notimo kamano. Jatend loch nangano owacho ni jaod jal mane odere no ne owacho ni chuore no ne owuok nyocha gotieno kar saa 4 to ne ok oduogo e ot ka bende ringre ne ema ne oduogo yudi okinyi manyoro. Ok wanyal ng'eyo exactly sama no odere, but kane wadhi dalane to chiegre temo nyisowa ni ng'ano nyowuok around saa 4 otieno to nyok oduogo bang' chiemo. Michael oyud kodere e avocado mane to kode to onge not moro amora moweyo. Koro I'm appealing to the resident ni kaka rekod sida gi nyawadgi to wek neno deruok ka solution omany ng'ato mondo gishiago weche machande kata omany jo sirikal mondo shiago weche machande. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakora mogi en ni jakom mar riwruok makelo kanyakla jopur niang' e pacho ka Charles Atiang' Atiang' onyiso kembe marego niang' mondo mi oti machiegni gi jopur e kind jokanyo mamoko e sekta mar pur niang' kaka yo mar ting'o malo sekta no. Ma nyo wacho kinde bende nyo ochopo e kambi mar rego niang' Masoni bang' kanyo oseyawo ayanga riwruok machielo makelo kanyakla jopur niang' e bade mag gwenge mag Nyanza ma milambo. Jatelo no wacho ni bad riwruogno bende no ya gwenge makono dhi konyo mokalo e loso weche mosebedo ka chando jopur kaka moting'o wach mar deko mag chudo. Jofwambo mar kaunti wa Migori Juma chiwo ler. Charles Atiang' Atiang' ma jakomno mar riwruok ma jopur niang' Kenya mangima obendo ng'ere kaka Kenya Association of Sugarcane and Allied Product ma oriko ni wuoyo gigo mag awendo kama ne oyawo ayanga bad riwruogni ne biro mar gigo mag awendo kata South Nyanza ok en mano mar piem
kod rogo moko mag jopur niang', to en mano mar medo duol e keto rogo mag jopur niang'. Atiang' wacho ni pon tim midhiero mathoth ma jopur koro pod kanle e gwego mag South Nyanza kaachiel kod Kenya mangima ka gin kaka riwruok gihero mondo koro gibed kamoro achiel kod jopur mar medo duol e kedo kod midhierogo. Owane kuom ranyisi, nitie jopur mabende nyaka sani kopok oyudo chudo margi bang' chiwo niang' ne kembego mag pinyo kane pok oketgi e lwet ji giwegi ka bende magi gin mokuom gigo eko magidhiro mondo koro chul jopur. Jakom ni mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Product wane dwaro margi bende en ni chudo mar niang' koro dhi nyaka 7,000 kuom tan ka tan, ka wacho ni nitie gik mathoth ma oting'o molasses ma bende kembego mag niang' koro yude pesa. Mokwongo biro wa branch kata yawo branch wa Masoni kawuono wakelo new blood kata wakelo remo manyien kata telo manyien. Telo mosebedogo gin telo mosebudho makoro konyo pur mane omiyo ne wachopo kama Soni ochoko gop jopur mochopo kanyo. So telo mwaketo kawuono biro keto teste ma make sure ni gop japur okochako timang'o okochako bedo. Machielo ni angolo sukari, ni angolo molasses, ni angolo chuodho ma iole puodho, ni angolo bagas miriembo godo kambi. Sani jok mobiro manyien gi koro dhi tiyo gi gigi giluongo ni cogeneration. Tiende ni mano nyiso ni bech niang' ma wacho cha onego timang'o onego chop 7,000. Atiang' bende komachielo ne wacho ni jotijego mag piny owacho bende nyaka sani koro pod tiyo e kembego mag piny owacho bende koro oseketi e lwet ji giwegi e yorno ma kodesa nyaka koro mi thuolo mondo dhi mana nyime kod tich kaka piny owacho ne osingo. Kaluwore gi winjruok mantie ne union o sign kod sirkal mawacho ni ne dweche 6 ma kochopo dwe mar 10 to jok mane tiyo e kambini machon chalo ka gima koro nyalo dhi dala. Koro kwayowa mwawacho ok Soni kende kata Chemelil kuonde mamoko go be ni ka gichako tich manyien e new term to jogwe atamalo 70 mondo obed jotich ma aka kata gikaw joma aka nikech mane kigero Soni. To jotich mane nitie kochopo ni nyaka moko bed to wakwayo sirkal mondo omigi package margi kaka dhano mondo yud kako nyalo loko go ngimane. Riwruok ni ma jopur niang' bende komachielo koro kwa jopur niang' ni koro nen mariek e sama gibiro dhi yiero ng'at ma kodhi chung' e komno mar directorate e Sugar Board. My message to the southern sugarcane farmers and any farmers across is that this is the right chance. Elect a true farmer representative. Don't elect politicians, don't elect brokers, don't elect people who are sponsored by millers. Once and for all, elect the right farmer, because from that we will have reduced the problems of the farmers. Ne nyaka londo mar Moikoke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyakwara mogi watudre ka ng'oromo saa 7 ne weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary chudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Mana kamano nyakwara mogi adwani mondo miwatie kanye koda wendo marwa karaka podi to adwani mondo miaparni ka indi wach mana nyisi mmakore koda weche maga chopo lek mari mar bedo koda ot mulungu nyingi. Okay? Ma indi bro chopo kare ka iwinjo gimiluongo ni KCB mortgage mabende en 105% financing. Ochulni go choth te koro en gima yot ahinya. Ma ndio yaone ng'ata ibed ni samoro in diaspora ng'at ma ja Kenya to itimo hala okochuno ni nyaka ibed ja kanyo mar bengi mar KCB. Kata nyalo bedo ni samoro kiken kodgi to kidhi adhi bad bengi ni endi mar KCB moramora to inyisogi no idwani chop lek mari mar bedo koda ot mulungo nyingi cha timi KCB 105% mortgage financing mabende ibro chulo kuom thuolo mar igni 25
duto te ne kako yao iye ni mar ene nyinyo mar 9% mano 9% ma ibro chule godo ma ok lokre. Koro gimitimo yot sani endi 100% ni endi inyalo kao ne bro kawi ni bro kaw nengo mar ot to 5% grata mala bich modong en minyalo timo godo gigeni. Samoro idwa dar kai wuok kata mana samoro bunga kai chomo milimani kuma ot oyudore kwisha ber malich 5% no endo ikawo en pesa makoro itimo godo gigeni. Idwa kata mana loso kata laru, idwa chielo dala no endo bed maber por in gi pesa. Koro yuane tole 0711087000 mano nono abirio achiel nono aboro abirio nono kata oro ote machuok ni mortgage kasto oro e 22 mondo milos kod gi sani ni mar KCB Bank for people for better. Wek deko lek mari. Mortgage mar KCB mabete yot mi sir maratamalo 105 gi nyinyo maratamalo 9 ma ok lokre. Kod kwe mar chuny kichulo e bwo higni 25. Limbad bengi mar KCB moramora kata or ote machuok indiko ni mortgage e namba 2252 kawuono. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ushaichapa shopping while getting entertained? Well, form ndio hiyo. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi. Bei ya jioni on smartphones, household goods, electronics, beauty and fashion, food and drinks, plus much more. Tokea M-Pesa Sokoni Festival uenjoy bei ya jioni from your favorite biasharas as you vibe to great music from DJs na artists wazito. Tunaingia Kisumu Dala. It's Saturday, 2nd August 2025. Tupatane pale Jomo Kenyatta International Stadium aka Mambo Leo Stadium. Entry ni free. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Mana kabanonya kwa ramogi wadhi nyime kaendi adwaro ni mondo mi watiek koda jalony marwa kaendi Madam Lois. Mabende ne wagogodo mbaka mathutha inya komakore koda wechego eko mag bedo janyuol makare kada kao ting mar bedo janyuol makare ahinya kindegi eki mag holidays. Nitiere ji mang'eny matemo wacho kanyo ni simu ketho nyithindo. Ni kik mi nyithindo simu. Be iparo ni manyalo bedo solution manyalo miyo samoro nyithindo dongo maber? Samuel owacho wach moro kanyo ma nyalo konyo ni ka okimie simu time yango. Nikech samo onge kod simu ne to nyaka bedie gimoro mimiye to gini nyaka bedie ni bendo dwa berie moloyo simu. Ok en homework. Kinyal tu ni simu timie homework.
Mar ariyo, ok onyal bedo ni mane solution maber ahinya, nikech kok imiye simu to nyathi jirani nigi simu, pod obro dhi neno simb nyathi jirani. Kendo bro neno maber, kendo sama gineno koro gi nyathi jirani ni, kata gosiepne moro, to iwinjo kwa wacho siepe cha. To kamari ituono simo to ng'ama chielo komi simo, gibro chokre. By the way, Solomon, nyithindo gi nitie kata kaka kaponi onge janyuol, ka un jonyuol apare, to udagi ni okuchiw simo te, kech nitiere kuonde moko ma jonyuol riwre paro. To gichoko pesa, to gidhi nyiewo simo achiel. To gibedogo. Kanye mochope? Kanye mochope. Koro puonje tiyo kod simu, kod tuone simu. Puonje kendo nyise miye gigo ma onego bed ni ber kotimo kod simu ka en go. Okay. Ber moloyo. Sawa. Mar ariyo, apani jakanyamwa penjo moro nyathi oluongo ni mopong' mangeche ni oneno ni nyathi ni en machwa. Monego bed ni chiwo luor ka ji obiro to kawe thuolo moro to omiyo gi gimo luinjo ni luor. Kano okipuonjo nyathi ni mane gimo onego tim, to okobitimo. To koro mane gima kendo wawacho ni yani, nitie gik maneno ni nikech ng'ama duong' janyuol, to nyathi tok nenene. Ka okipuonjo gi nonego bed ni omoso ji. Yes. Okobi moso ji. Kokipuonje nonego bed nogo erokamano komiye gimoro, okobitimo. Mata adier machutho nikech adakie kot kamoro, to ikadho tineno ka nyithindo go okobadho gi kata ng'ama duong' kadho. Kata ka gigwe mipira. Inyalo kata gwe tiendi. Koro ochopo kuma na chung' tanyiso gi ni ka ng'ama duong' no kadho tu chung' tu mose. Ting'eni seche moko inidwa ni gimosi bende kakine midwaro. Kech gibro mosi ni aje madhe. To ikone gi ni poa nikech gini nyithindo. Koro aneno ka ane makabiro ga to gichungi mosa. To kapo ni ne wanyalo bedo ji 10 masasa mochopo kanyo, to nyiso gi ni ber kumoso ng'ama duong'. Donge ibro neno ka koro ging'eyo ni ng'ama duong' imoso. Okay. Bas, nitiere kaka iwacho kanyo ni samoro ka okimiye to bro neno obro yudo kama chielo. Nyako yudo. Mago gik miluongo ni expectations, kata bedo koda wanyalo wacho ni en koda geno moro. Magi gik ma waneno ahinya seche ma samoro koro chopo ka koro gidwa dok school. Kech oneno ni ng'ane gini to kobiro to nyiewne gi skari kata mana kilo marom kama, ong'iewne ginene, gik ma samoro becho ka gidok godo school. To an to inyiewna gik ma thindo. Samoro bende kanyo wa school, kata koro wa school, to winjo kaka nyithindo wetege kata osiepege pimo kaka gin nyo tergi Mombasa, nyo tergi kata Rusinga, gidhi neno chula, gik makamago. To en kobiro to en mane ot, luok sende, dhi moti, dhi kiati mango, dhi tedi. Onge ng'ama wacho gimoro ma nyathini ne pimo, winjo kaka jowetegi pimo ka. Expectations ainagi, were kaka wanyalo control kaka janyuol, mar mondo mi kik janyuol bende mire pressure, masa moro ok nyal romo fuke. Nikech nyathi dwa ni timne kaka nyathi machielo boneno kitimone. Ere yo maber mwanyalo address gi godo mondo gi understand kata nyathi owinji ni lwedo opogore kata fuko okoromo. Aparo ni Solomon wadok chien e wach mar bedo osiep. Ing'eni sani osiepena ung'eyo kaka chalo. Ma okonyal biro to kona ni Lois konya gi siling 300,000. Nikech ong'e na onge. Kanyo. Ong'e na onge go. To kowacho kodwa keto ni ang'e ni in go tituona. Maning'e ni koro wachako pogore. Kendo koro wachako bedo jokma koro osiep biro rumo. Kecho neni e kiwango moro. To ng'ato bende nyalo neni, mama moro nokoni en kata konyiso ga ng'ato ni en gi chandruok, to onge ng'ama yie nikech wang'e ler to rwakre maber. To koni lewni gi nonyiewo ka nen gi pesa, sani to koro onge kod pesa. Janyuol obed thuolo. Ibedo thuolo kod nyathi.
awacho gini gi chir nikech abedo japuonj higni madhi 17 tapuonji skunde ma chako, skunde mani malo, skunde mani gi nyalo, skunde mideo. Nitiere jonyuol ma kubiro to wacho ne nyathi ni ne kaka ng'uono otimore mibiro e skul machalo kama. Koro wanyalo chulo school fees mondo chieng' moro iwuog ka mondo ichopi okang' machielo. Nyithindo go timoga maber moloyo nyithindo mamoko. Emomiyo nyathi wuok Kibera e ot ma onge kata sitima to odhi otimo maber nikech janyuol ne okone ni ne kaka wachalo to maa e ngas madwani mondo idhi. Aonge kata pesa mabiro teri gi tuition, koro bedo siep jopuonje. Aonge gi pesa manyalo chulo nigo majidhi kamora mora, koro bedo siep jopuonje. Omiyo kwa bedo thuolo to wawacho ne nyathi ni kama e kaka wachal. To ka uno siepe, obro ng'eyo ni ato mama na onge go. To ka nitie ng'at manigo manyalo bende yaro bade, to ber nyicha aparo ni ne wachno biro na e pacha. Ni wawe gimoro mar ni ka an go, to anatero nyithinda e trips a beach. To siepe nyithinda gi, to onge kata modhi achiel. Donge di kawi kata thuolo moro, mondo in bende ikaw ka en siling 10,000 tidwa tero nyathini e trip ma romo siling 200,000. Donge di bedie nikech ing'eni nyithindo gi musiepenegi bro bedo achiel kuom jogo mabro chiko kaka kite chalo. Tikawi ara 20 tibendi los negi gimoro. Inyalo ponono ka nyithindi gi eki koro ema konyo ni nyathi nikech itimo negi maber. Maka nyathini dhi bam to gine magibiro kuodhoni. Okay. Nyithindo gi tij gi tek, iwuok to owuok. En mana wuoyo mos kod lamo emariyo nyithindo. Mano endo Lilian Seda. Kabisa. Kasto bende Alan Sparta wacho ni yath en tero gi family planning. Mondo wageng' EMOU onge yo moro machielo. Mano kako wacho. Parents should prepare fixed timetable for their sons and daughters. Mano Samuel Juma. Lorina Uma wacho ni puonjo gi yor kanisa kod goyo kod gi mbaka kipuonjo gi ni kik gidonje ahole. Nyithindo ne ose njaore chon, onge haja rito gi. Evans Odundo Junior. Yudo kaja grade 5 yuayo njaga ma serious kendo nyathi manyako be. Jonyuol be koro ni ndio kawe ting' mar nyithindegi kaka skundo lore rusane. Mano Rafael Onyango. Kasto ilungo kaendi ni Frederick Odaye wacho ni joma chon ne ong'eyo yore ma irito godo nyithindo moloyo joma sani. Nyithindo ne mondo puodho giduogo. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni Lois Okelo donge yie ni golo corporal punishment ne nyithindo cha okelo moral decay in the society jabe. Tem uru review gik ma wanyalo adapt kaka lony from western nations kod gik ma ok nyal tiyo e Afrika ka. Okay? Wan jonyuol wan ema ok wamiyo nyithindwa thuolo, wager gi nyithindo sana. Mi nyathini thuolo kasto obed gi nyithindo piny. Okay? Response Mario Wigigi. Solomon general response to janyuol mowacho ni no tim family planning otema to bro ywak bang'e. Otemie nikech magi gin gik ma ketho del. Tae en owuon ema nyathino bro bedo misike. Ka chieng' moro chopo higni 20-30 kanyo to odwa duogo koro en misiki nyaka chieng' moro chop rom. Evans Odundo taparo ni nyaka bed ni podo ken janyuol to bendo ken janyuol. Emomiyo nyalo wacho ni nyithindo no sekethre weruok go. Rafael tapano no nikech koni koro jonyuol bendo ritie nyithindo mag mondo puodho giri kama kato machon nikech koro kidakie apartment idhi puro kanye
mago to koro engineer to nitie wach moro makoni Orlando nitie kamichwade nyathi. Ana bedo japuonj kaka wacho no kendo en gima ng'eyo to maduogo mwapuonjo jopuonj wetewa kendo en gima pod apuonjo nyaka sani. Ana wuon no achwado nyathi achiel higni 17. To nitiere kaka koro sani Orlando ok nyal konyo. To nyaka wanwang' gima nyalo kawo kar Orlando. Although nitiere kuonde moko minyalo chwade nyathi to mago gin matin ahinya. Nikech nitiere gik moko minyalo timo mondo ibuog go nyathi ma wiye ng'e ni baba na ni janeko. To gin gik marine. Gima watemo wacho nyaka sani en golo gero gi nyithindo mondo gibed osiepewa. Koro awacho ni yani sani wan kama nyaka wasomie paro. Kaka janyuol isomo paro ka ionge kod lony tisomo paro. To wabeda jochir mar somo paro to gichiko nyithindo to bedo jokwadh nyithindo, bedo jopuonjgi to keto gi kama ginyalo konyre nikech kata wadhi Eastern kata wadhi Western to Nyasaye ema pod biro bedo jakwadh nyathi moloyo ng'ata ka wachike yorno to kik chunywa ol. Kik chunywa ol. Samoro wach maduong' ahinya ma dang' inyis nyathi ma samoro oseloro skul to winjo Ramogi to winjo dholuo. Nyoro nye wuok Kisii kochacha. To aneno gimoro stage ka nyithindo nyithoth stage mag geche. To nitiere gimoro manya neno ma samoro anyalo neno ka onyalo bedo gimoro ma yudo ka samoro ok nyathi achiel ma nyathi skul matime. Tino mang'eny samoro nyalo time. Samoro yudo ka nyathi omer. Olor skul to nyathi omer to en gi uniform. Magi eki gin yore gin gik ma samoro nyalo biro nikech ang'o. Maybe mana kitieko mondo mi wuo gi nyathi manyako komakore koda weche go mag iye momondo. Kata mana nyathi ma wuoyi komakore koda weche mag yedhe makech mamero ji kaachiel koda timbe mag maundu. Wacho kama ne nyithindo mawinja ni gimoro amora mitimo kata mimadho kata michamo manyalo loko kaka pachi kod nyalo loko ngimani kaka koro mako ich kata bedo ni koro iseng'eyo yore mag mako ich to gimoro amora maloko pachi kaka pachi tiyo kaka koro inyalo mer koro ikia kuma intie gin gik ma ginyalo bedo ni kaka oyuma kata gik mamori ma itimogo oyuma e sechegi to bang'e to gidhi ketho ngimani ma gimoni bedo ng'atno midwaro kata bedo gima chunyi dwaro. Koro akwayo gi ni ng'ato ka ng'ato mondo ng'e talanta mare. Koseng'eyo talanta mare to mondo obedie winjruok kata mbaka kata bedo achiel kod jonyuolne mondo yud kako nyalo jiwo talanta neni nikech ang'eyo ni ka janyuol ong'eyo ni nitie gima nyalo konyi to obro temo kata ka en siling 50 100 obro temo mondo mi mondo idhi yudgo kaka inyalo loso yor talanta nini. Pod akwayo bende jogo ma timo chenro e kanisewa mochung' ne rawere ni mondo watemie kuonde mag lamo manitiere machiegni mondo mi oketie chenro kod okange ma nyithindo marawere nyalo yudo gik magitimo. Obed ni en pap mar skul bedie ni inyalo yawe mondo nyithindo goe mpira. Obed kanisa nitie nyithindo manigi lony mag go kinanda. Wabedie ni wanyalo kawo thuolo mondo wawenegi thuolo kata mondo gin bende gigoe kinanda gi eki. Obed ni nitiere gik moko mag tedo gi eki ji mondo nywaki mondo nyithindo yud kaka ginyalo ng'eyo tedo gik ma ginyalo uso mondo gin be giyudie kaka gikonyre. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mar mondo mi puonjo jokanyanam e weche mopogore opogore momakore koda weche mag bedo janyuol makare. Aparo ni chieng' machielo bende pod wabiro gweli mar mondo mi wadhi nyime koda twak manyalo gero oganda e weche gi eki mag ngima manyasani. Adwoko erokamano. Asante sana.
Machiegni Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Mana kamano nyakwara mogi gi kinde ni ndiko rentielo mogi kabisa Woman Crush Wednesday ngoloma mos mayom ka wadhe ka kwadhe ni ndi to kikwi wil ka ni sani ndiko the National Industrial Training Authority NITA en kar tiegruok mabende opwodhi koda piny owacho ebwo Amendment Act ma 2011 kendo entiere koda thuolo mar chiwo rang'iny mamalo mag wechego eko mag somo kaachiel koda tiegruoge ewi gik mopogore opogore mabende nyalo kelo teko mar wechego eko mag bedo koda jotich moromo e pacho kaendi e level moramora tije mag lwedo gi eki. Koro gie samwalo seniendi NITA nitiere koda okang' makende mabende yango nini gintiere koda branches maggi mayudore Nairobi kaachiel koda kata mana pacho kaendi mangima. Nitiere NITA Textile Training Institute, nitiere NITA Nairobi ka, NITA Kisumu, nitiere NITA Mombasa koda NITA Athi River. Koro kamora mora miwinjo kawacho go kaniteni samore idwani mondo mi isom kata weche mag tudo stima, mana electrical engineering, idwa somo kata mana weche go mag loso gari, automotive engineering, idwa loso kata mana puonjori loso mashinde, kata mana engine gi eki, mana mechanical engineering, idwa timo building and construction, mago te ibro yudo e yo mayot kabisa kidhi NITA mora mora machiegni. Obed fashion design, weche mag hospitality, kata mana hair dressing, beauty therapy, to koda mathotha inya bende ibro yudo. Okay, centers gi eki bende mag NITA mawacho gi chiwo accommodation, gi chiwo training rooms, workshops kaachiel koda kata mana recreational facilities. Koro intake mara January, May, intake nitiere January, May gi September to koda higa ka higa, mano endo higa ka higa. Koro samwalo oseniendi gane na kwano mar donjo intake ma September. Kuma thothi watole 0720 917 879, mano 0720 917 897, kata inyalo yua tol 0736 290 676, katilima nena mbui mar www.nita.go.ke. sawa register kawuono niendi mar mondo mi enroll enroll sani mondo e course moro moro midwaro ni mar yudo tiegruok no ndio makare. National Industrial Training Authority NITA, enhancing skills. Suya mamit mar ringa nguro seche magokinyi. Sauti masmoki golo seche michiele pacho. Ndadhu mamit mar ringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende. En gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibiyudo mana chiemo kende. Ibiro yudo mor mochwere. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bange or nembni auchiel miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000255 weche kod chike mantie nyaka lu. Mondo dikwa odari mower kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo dikwa odari mower kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Alafu kikwi wil kaendi na nyisi kaendi mpesa sokoni ground pack kendo ground otuere jodala wa Kiny ni pack wabiro Western Region. Koro cha kincha emiluongo ni Alhamisi gi Kiswahili. Sawa 31st biro chakore Busia, Bumala, Ugunja, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, Bondo. Maisha fiti, biz shwari na mpesa sokoni ground pack ainya wan koda VOJ, Minjaki,
DJ Kolo, Kasuku Rav, Ramogi FM team, Radio Citizen, nitie Atari, Musa Jakadala ndani ya nyumba. Kwa hivyo kikiwe mao kibedo achiel kuom jogo eko mabro chodho mich mopogore pogore. Tok pare ni yam koro mochieng Saturday mambo leo dhibedo mapeka inya ni mar kanyo tarik 2 no endo mambo leo wayawe sade kokinyi itimo shopping eyo mayot, gik moko inyiewo gi nengo mayot, iyudo eyo mogonyore kabisa, obed simo, obed electronics, obed charger, obed kata mana samoro chiemo, gik mathoth ahinya. Koro sani endi bende inyalo dhi e duka mar Bazaar machiegni Kisumu kanyo endo no, kata ka isedhi timo shopping, so long as ni ngiewo gik moko madhi nyaka gimoro shiling 200, to bas in gi discount mara tamala 18. Soko ni huru kanyo endo, bei ya jioni chodhore. Koro kikiwe mao kibedo achiel kuom jogo eko mabro winjo ber makamagi eki. Donjo en mana nono, kasto bende kawang'oro motieno to en miel, Jakadala brogo ngolo, Costo Jwang, Calligraph Jones, MC Gogo emadhita nyasi gotieno no endo. Idonjo mana go pande kende nyaka ibed jahigni 18 kadhi onyime. Boom! Arfete tukuzu tielo mogik era mogi kogwen Professeur Joseph Yav Kachum Yongo gingolo mayom tumuol Kipindi cha lala salama Bella amigo y se chemoko eche mami